Oganda jo Kenya maonge tije noyudo thuolo mar romo kendo twak gi jogo mandiko ji tije pachoka kod pinje maoko. Romo kamano timre kar tiegruok mar Kenya Water Institute kama migepe mopogore opogore mandiko ji tije nochopo kendo chiwo puonj kaachiel gi thuolo mag ndikruok ne jogo mamanyo tije pinje maoko. Rowere moyuoro romono opuoyo okang' mane sirikal okawo mar kelo gi kanyakla gi migepe mandiko ji tich. Furahi sana siku ya leo na siku ya jana kwa hii kampuni ya kama hii agencies ambayo serikali yetu kulingana na waziri ya mambo ya migration ametuletea hapa na imeturahisisha kama sisi watu ambaye tumetafuta kazi kwa muda. Tumetafuta kazi kwa muda kwa sababu mimi nimemaliza kama miaka 2 nilikuwa kwenye East za Kenya, so unajua venye vijana hatuna kazi. Matters job seeking. I had this opportunity from a friend of mine who also happens to be a student at this institution, but he's an alumni.